North Kadim oli bonyo kod mano ma East Kanyamkago noma nogola omi kum mar dweche 2 kod od bura ma Migori gi ketho mar chike mag od kaka mano Jojo Malero go agi Ramo migi kum ni komende tiyo kode od bura. Od bura moting'o mano masene mamalo kaachiel kod mago ma counties itayo kod chike mago ma kisungu kaka hukum jo kum ma oting'o mogi biro kod chike mag od bura kum MCAs ma iseniyo mag kaachiel kod nyam nogola ariyo Migori inolikoa riembo wach mane wango nyisoge selika ma nikech suspension mag watu dhiru chone noriembwa noriembwa kwatimo tijo nikech achiel kuom tijwa duoka base right en ng'ien pesa tiyo nade bira to gichako yenyo gichako chung'na kom kage yanyo ka kadine indine timango because order to nitie minyalo tiyogo mondo down the tempers sari gi momiwa ni kumomigi okulore kod chike ka speaker mobiro kowa bendo Ramo ni yes ne ok chike mrodrani timo kase ka donge assembly nikech nitie gimbe kuyino timo public prosecution yie dage achiel ni ka nitie wach midwa wacho kuom speaker kata member of the assembly MCA nyaka ker gimo inde wacho kisungu ni a substantive olima kod ogula gi kuma dweche 2 nikech ne gitemo penjo kaka omenda osebiro godo e od bura achiel kod kaunti ma Migori riembo assembly nok timo makosa mora ne en nikech mar Somali dong'eyo ni document mane makwayo COB manyiso kaka gikwalo na jopiny ma civilian executive no ginuo goye talga gino assembly do check on kaka business here but speak ikola kama kan na ni MCAs nyalo bedo kod kata kamano ne wach bura ne luore full day I was in assembly and all the food they rest them there we are seeing them but according to the assembly this everything according to the standing Bruno Winlikoa Ramne mi pati ma wach ko Bruno gini ba ye yuye si bia mi beno ti the books ni tie ka biginge kuma mi ba MCAs